Adiera. To Pastor Wuor, nitiere kanisni moko Yeah. ma unyalo winjoru ni adier kik wami josiasa thuolo mar wuoyo ka. Kanisni madongo dongo ila man Nairobi kata nyalore. To bedeu moko manie gweng' matindo tindo ka. Udhi timo nang'o mondo mi gimbe kik gitim mano? Ma samoro gin mana gi ji moko karibu 20 kama mheshimiwa odonjo. Ma ji tebe ma koro dwaro ni nyaka mheshimiwa ni wuo. Udhi timo nang'o mondo mi koro jadolo man kanyo e bad kanisa u moro manie kor gweng' iye kuchocho. Odhi timo nang'o? Trevor, kanisa ka kanisa nigi chik. Kata kanisa wa nigi chik. Chik wuok malo koa e archdiocese. To chik kosewuok to oringo piny nyaka e kanisa waluongo ni kanisa mar kijiji kata kanisa mar gweng'. Kwa hivyo ka chik osewuok malo, chuno ni jadolo moro amora kochakore arch mobi nyaka e japuonj kanisa mapiny biro luwo chikno. Kamano. Ma ok nyal pogore nikech samoro koro gin kama ok negie. Sani piny obedo machiegni. Onge gimoro amora manyalo timore mok nere. Sani piny chiegni ma kata ka gimoro timore sani to piny chiegni kendo wachno nyalo chopo achopa ne arch gi sano sano. Omiyo chik nitie ma tayowa kendo chik nitie matayo gimoro amora. Gimomiyo apenjo mano nikech ing'e ni kata mana chike meg duond kanisni manuwuoyogi onge ng'ama owacho ayanga ni po nono ni jadolo moro oyie ne jasiasa ogo mbaka e sinagogi kata omoso jopiny to idhi timne kama kama. Onge chik manyiso gimoro amora. Koro onge gimo onge kum moro ma ng'ato nyalo bedo godo gi luoro ni katimo ma to dhi timore kama. Abiro miyi ranyisi mar kanisawa nikech koro an ka kaka ja Israel. E kanisa mar Israel mokwongo ok wayie wach mar siasa. Ma kata ka in ja kanisa mar Israel ni idwa chung' e siasa to chikwa wacho ni nyaka iwe lemo idhi go siasa. Mano nitie. Koro chikno ema watiyogo. Kamano. To udhi timo jodolo nade? Nikech pok onge jadolo itimo nade ka ang' oyie? Jadolo biro mana luwo chik. To kaporo nokier, ing'e ni wantiere gi chike manyiso ni kitimo kama titimi ni ang' nutim gi nade? Kokalo chik, Trevor, ibiro chunge. Wan gi chik mawacho ni ichungo jadolo kokalo chik mar din. Mano e kaka en. Kamano. Reverend Kwaka be gino nyalore adier e kanisni?